Tarik 27 dwe mar 2 higa 2025 kaka pile koromo saa 7 wakelo ni weche manyien mag migago magie thuond weche mawan godo. Martha Karua oloko nying duond buche mana Kenya nyaka People's Liberation Party. If SHA in Taifa Care is unable to solve the public problem that existed when we had NHIF, then Kenyans have given government a responsibility to review that policy. Jokanyo medo golo duongi ka gidwaro ni piny owacho mondo ne ni okumba mar thieth ma SHA otiyo ne jopiny. Wananchi wa Busia wanakufa na Raila 24/7, wanachukua sherehe ya ODM wanapeleka kwa boma la gavana wa ndege Paul Nyongesa Otuom. Jokanyo mag ODM ma Busia dwaro mondo loka romo ma duond buch ODM michano bagi kinye skul primar ma Bukiri. Nyakораmogi in gi thuolo mar orote machok e laini maro marote machok ma en 3-6-000 machiegni nyinga Milton Ochieng Awuor. Jatend migao mar arita Kipchumba Murkomen osingo ni sirikal timo duto manyalore maduoko arita e gwenge matodo nyang' tok monj manyotim. Omedo ni nyaka sani ringre joma noyudi ka onegi itimo negi bero ka gitimo twak maneno ni chenro mag jodak makono dok kare. Owacho ni e kinde mane otimo limbe e apisi mar okwach kich e buore Nairobi kama opuoyo tich maber ma obila makanyo timo e rakore kod weche mag njore pachoka. Migao mar thieth koro dwaro mondo sirikal kaunti ma Nairobi oluok alwora mar ot mar Stima Plaza mapiyo mondo mi johelni ma alworano odogi e tich, kaluwore ni ji mathoth mane onge ywaruok e kind KPLC kod sirikal kaunti noyudore e rakruokno. Kanoloso e kinde manolimo alwora mar Stima Plaza, jagoro mongirore migao mar thieth Mary Mudhoni oseyo sekta mochung' ne ler kod ngima oganda kuom rem tamo kaunti wito taka e nyim apisino. Mudhoni dwaro mondo mi oru nonro e wachno kowacho ni puko taka e chuny bomano kendo dino odundu mag minyaga e apisi mar Stima Plaza nyalo bedo ni osekelo tuoche mag jok matiyo galworano. Nyakораmogi biro chuno ni mondo wakaw yweyo matin. Nyakораmogi watimo mos kuom ng'ikruok moro matin manitiere no, kata kamano wakaw yweyo matin waduogo gi weche manyien adimba. Mabrother, chekini story fulani la penjuzi mtani record manze. Lakini bro, kazi itakuwa tu ni kujaza simu na hizi mavida. Ai, kujinice tu kaka. Mwananchi gani huyo anarada medali ya pesa? Leta tenje ni kushow vile tutaomoka. Citizen Digital wako na platform fulani kwa site yao inaitwa Wananchi Reporting.
Hapa unaweza tuma story yako kwa website yao ama kwa app yao ya Citizen Digital. Na kama hiyo process ni ngumu, unaweza tuma story kwa email yao, WhatsApp number ama uitumie kama SMS. Alafu gani napataje bro? After story yako imepublishiwa, hapo ndo una receive 1000 kwa simu yako. Bro, au umenichanua. Don't just witness the news, be part of breaking it. Download the Citizen Digital app and share your story with Wananchi Reporting today. Citizen Digital. Ne thuolo mar yudo weche tuke duto nyaka mopondo. Mbaka makende mag jotugo kendo mag jomolony weche tuke. Can you believe it? Magite yudore chenro mar pau tuke. The 4.84 kilometers. Nonro matut kod gigo matimre manyien mag tuke duto mawuok e piny mangima. Tudri kodwa ngeso ka ngeso Ramogi TV. Kochakore saa 8 odiechieng' ka wami gik motimore pau tuke. Monromo gi chandruoge mopogore opogore fuondni mag nyodo. Riwri kodwa e penj laktar ka osir kod CIC Insurance Group. Wadhi bedo gi Dr. John Ong'ech ka okoloni matut ewi tuoche mag dhood nyodo. Penj laktar kod Ruth Otieno. Tich Ang'wen saa 12 odhiambo. Kik bai. Lokantie kacha. 1, 2, 3, 4. Grand prize won! Win big with the WRC Safari Rally 2025. Revisha and feel the road. Let's go to Vietnam. Join View Travel's group trip from September 5th to 12th, 2025. Starting from $2,286 per person sharing, experience 7 nights stay with breakfast, overnight cruise on Ha Long Bay, Golden Bridge Walk and Bana Hills cable car, Mekong Delta and boat cruise, explore ancient cities, caves and temples, traditional basket boat ride, Ben Thanh market shopping. Secure your spot today. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream. Explore. Discover. You wanna feel the vibe. Ngeso ka ngeso wakelo ni gik mamit makelo mor. E rogo mar nyithindo kae wakelo ni talanta. Loso gi lwedo wapuonji tedo be gi moko mamit. Rogo mar nyithindo ngeso saa 3 mar okinyi mana e Ramogi TV. Ok ginyal wey ma ok inyiero. DJ Kapak Selector. Tunapiga. Idwa dhao donge? Idwa gori. Adwa timo ni maandamano maduong' e Kibong'eni ano. Mama ilika polisi timango. Ka yieng' tachaga. Ibiro utenda kama ni chaya donge. Dhano otamo Nyasaye. Ok ajaduong' ba. Jensa. Macha wich kut mani kelo nwa. Ibiro timo what? Waduong' ne polisi. Yes, Yuri. Pape. Nyarko chia. Tich abich ka tich abich, saa 1:55 otieno. Mana e Ramogi TV. Nyakwero Mogi watimo mos ahinya kuom ng'ikruok mar duol manobedo ka koro nitwachako weche manyien go gi e tiende. Jatend migawo mar arita Kipchumba Murkomen osingo ni sirikal timo duto manyalore maduoko arita kare e gwenge ma Todonyang' tok monj manyotim. Omedo ni nyaka sani ringre joma noyudi konegi itimo negi bero ka gitimo twak mar neno ni chenro mag jodak makono odok kare. Owacho ni e kinde manotimo limbe apisi mar DCI e bore Nairobi kama nopuoyo tich maber mobila to moloyo DCI osebedo katimo e weche makedo gi njore pacho ka. So I want to confirm that so far, thanks to the government efforts, diplomatic efforts, and the team that I set up in Todonyang, plus the team that comes from Ethiopian government, and going through a whole government approach,
we've been able to speak to the Ethiopian government, and we're working together. Our local administration, the team set up in Todonyang, together with the local administration on the other side of Ethiopia, are working together, and for them for working together to search and rescue those who may be alive, and if unfortunately those who have passed away, to find their bodies. Unfortunately, yesterday in this search, we found that already 2 bodies were found, and the postmortem was done, and samples taken, and the families were, the bodies were buried, and more search is going on today, and we'll be updating the country as it goes on. This is a very regrettable situation. It's a very sad occurrence. Unfortunately, it happened outside our territory, so we had very little control as Kenyan authorities ourselves because of what happened. It happened on the part of Ethiopia. And so we needed a lot of negotiations to have access on that side, and I'm glad that the Ethiopian government assisted us to work on access. I just want to say also that this scenario where the citizens of Ethiopia and Kenya keep crossing the border for economic activities, as I've already said, that there are 3 very important economic activities, which is pastoralism and livestock keeping, and the question of trading across the border, and also fishing across the border within the Lake Turkana has been going on for many years. And unless there is a trigger, like in this case, there was a trigger on a criminal who went from our side to Ethiopian side and caused this situation, there would be no retaliatory attacks of this magnitude. Jagoro mongirore migao ma tudruok Edward Kisiangani osingo ne jo Kenya ni paro mar chik manono tiyo kod mbui onge gi paro mar loro mbui ne jok maseyo sirikal kanowuoyo mbele komiti mar od bura we tudruok. Kisiangani owacho ni paro mar chik no ng'iyo mar neno ni weche kuo otieki, akwede kod weche masiayo oganda e mbui kendo kaonegi ondamo makare mar chik. That there is no deliberate intention. Even the reforms we are proposing, the proposals we are making, are just making sure that all citizens in this country are safe. Now, I think the issue that you, Honorable Chairman, you raised with regards to the role of interior and defense, Kenya is a democracy, but there are certain institutions that make us even stronger. One of those institutions is our national defense. There are certain things that we must protect, not protecting them from ordinary citizens, but they could threaten our security, which could in turn hurt the same citizens. So there are certain matters that must be dealt with at defense level so that they don't escape into the hands of private citizens or even visitors, because this country has visitors who come in and they have no business listening to our defense planning and many things. So every citizen, it should be in the interest of this country that every citizen protects things that make our defense system strong, because that is the basis of our existence. Implementation of this act, even in its current form, we would be able to move towards an area of more hygiene within the interwebs and more hygiene in the digital space. Again, the responsibility is upon every member of the public and every user of available avenues, platforms, and technology to make sure that they are walking and working within the confines of the law, because as it would be, the law of this country is the law of this country. Migao mar thieth koro dwaro mondo sirikal kaunti ma Nairobi oluok alwora mar ot mar Stima Plaza mapiyo mondo miyo johelni ma kono odogi e tijegi, kaluwore ni ji mathoth maonge gi ywaruok mane onge ywaruok e kind PLC kod sirikal kaunti no noyudore e rakruokno.
Kanolose kinde manolimo alwora mar Stima Plaza, jagoro mongirore migawo mar thieth Mary Mudhoni oseyo sekta mochung'ne ler kod ngima oganda kuom rem tamo kaunti wito taka e nyim apisino. Mudhoni dwaro mondo mi oru nonro e wi wachno kowacho ni puko taka e chuny boma kendo dino odundu mag minyaga madonjo e apisi mar Stima Plaza ok en gima kare kata matin. Anybody who passed through here got either infected or affected. It would be important that the county government, the director, the public health, director, to make sure that they come and clean up because the stench is still here. Come and clean up, ensure that this place is sparkling clean. Equally, I would call upon the IG. Please bring the culprits to book. Do thorough investigations because this is criminal. And ensure the culprits are brought to book. NEMA, it is important that you enforce the laws as per your act. Ensure they are followed and ensure everything is left to book. Jokanyo e sekta mar thieth ochiwo ripot mondo mi od bura olok pen chike moko mag SHA ahinya to mamulo thieth mokwongo kata primary health care kaachiel ni tuoche matama kata critical and emergency funds mondo mi chandruok maneno sani odog piny. E twak manobagi kod riwruoge maok mag piny owacho Henet, telo mag ute thieth mag ji giwegi kaachiel kod mag kanise ne oyuoro ka ng'ur owuok ni okumba mar thieth mar SHA ok ti kaluwore gi singo mane gichiwo ne jopiny, ma omiyo gikwayo mondo mi otim lokruok kokalo e od bura, lokruoge moriwo lai mitiyo godo e puodho omenda mowinjore japiny ka japiny ochul ne jopiny mondikore. Things are not working the way they were intended to work. And our members are on the ground in communities providing services and they can see what's happening. Citizens aren't able to get the services. So definitely, it's clear that something is not working. We are requesting our parliament and our leaders to go back to the laws that they passed. So while we think that SHA and the Social Health Insurance Act is an improvement on what we used to have in NHIF, but it has some few things that are not working well. For example, the PCN, which supports the primary health care. Jaod bura ma Kimilili Didmus Baraza dwaro mondo jatend piny William Ruto tim matek maneno ni jopiny ok yud achiedh nade kaluwore kod ng'ikruok mantiere okumba manyien mar thieth mar SHA. Kanolose kar chung' od bura mare, Baraza owacho ni osewinjo ywak mar jopiny ka koro jiwo sirikal mondo many omenda kendo ketie migawo mar thieth mondo jotuo oyud konyruok madwarore. Otiyo kod thuolono malero achiedh nade mamedo neno e okumba manyien no mar SHA agino makoro thiro chenro mag thieth e pacho ka. Kamano bende ojiwo jokanye e migawo mar thieth mondo din fuok mantiere okumbano mondo nyal konyo jokenya duto. Ambayo NHIF haikushughulikia. Wakenya watarajia kwamba SHA itashughulikia hiyo shida. If SHA in Taifa Care is unable to solve the public problem that existed when we had NHIF, then Kenyans have given government a responsibility to review that policy, to identify where the gap is, strengthen it, na ikuwe sheria mzuri ya kuenda mbele. Hii SHA ni kama nyumba ambayo Wakenya wanaishi ndani. Kama unaishi kwa SHA ndani, na pengine kuna mabati moja imetoboka maji na ingilia ndani, hiyo mabati unaondoa, unaweka mabati ingine. Jagoro mongirore migawo mar arita Dr. Raymond Omolo otelo na apisa mamoko mag piny owacho mamalo kod mago ma counties ma Homa Bay e chenro mar chako ng'iyo ikruok mantiere motelo ne nyasi mar Madaraka Day ma higani ma idhi bagi e county no. Nyasi mar Madaraka Day ma higani idhi bagi alap mar tuke mar Raila Odinga e boma ma Homa Bay ka thoro mar wache nyasi no biro bedo jiwo chenro mag dongruok mag nembe kata blue economy. Kweth no dhi nyime gi limo kuonde mopogore opogore ma sani sirikal gero ne ikruok ne nyasi no kama oting'o alap mar ndeke ma Kabunde, alap tuke mar Raila Odinga, gedo mag apeini mopogore opogore e kind mamoko. Now, each of those national celebrations are themed, and this year's Madaraka Day celebrations will be around the blue economy and maritime. And there is no better place to celebrate that than Homa Bay.
Now, Homa Bay County, as we all know, has 80% of Lake Victoria on the Kenyan side, and we will have a week-long celebrations focusing on that theme, which will be spearheaded and led by Minister Dennis Itumbi. So this morning we've already visited the airstrip, which currently is undergoing renovation to improve it. We have visited the proposed headquarters of the county government of Homa Bay, which is also under construction. We expect that it will be ready in good time for it to be officially opened by His Excellency the President when he comes for the celebrations. It is indeed a great honor, and we want to use this early opportunity to welcome Kenyans from every walk of life and the people of Homa Bay and the region on Sunday, 1st of June 2025 to the Raila Odinga Stadium here in Homa Bay for an epic celebration like no other. As local leadership, we are going to do all that we can to make it memorable for all Kenyans, both locally and those who will watch it from abroad. Johera mag duond bura mag ODM e kaunti ma Busia seyo ikruok ma nyasi ma dhialo higni 20 ma duond burano migeto dhialo e sikund primar ma Bukiri e sub kaunti ma Funyula odiechieng' ma kiny. Kane giloso oko mar apisi ma duond burano, gilero ni ikruok ma nyasino itimo gi joma ok jokanyo mag ODM, ka gimedo ni nyasi ma kamano duong' kendo nego dhialo e chuny boma ma Busia ma neno ni johera mawuok e duond burano e kauntis mamoko oyuoro. Gibuogo mar buono nyasi ma kamano kendo bage margi e alap ma tuke ma Busia ni mar kuma opangi bagia nyasi no ok ni kare. Hii anniversary kuzaliwa kwa chama ya ODM, chama ya ODM kufikisha miaka 20, hiyo itafanyika katikati ya Busia ambayo ni stadium ya wapi? Ya Busia. Anything ambayo inafanyika kule Bukiri, hiyo sisi hatujui. Ni maajabu sana. Mheshimiwa Baraza gavana wa Kakamega, wakati sherehe ilikuwa alifanya Kakamega town. Mheshimiwa Gladys Wanga, gavana wa Homa Bay, wakati walikuwa na sherehe, Gladys Wanga alifanyia wapi? Town. Inakuwaje Busia County sherehe wananchi wa Busia wanakufa na Raila 24/7, wanachukua sherehe ya ODM wanapeleka kwa boma la gavana wa ndege Paul Nyongesa Otuoma. Kama function itakuwa Bukiri, sisi tutakuwa na function yetu pale Busia Stadium ya kuomboleza mandugu zetu wenye Otuoma aliua 2023 hapa Busia County wakati ya maandamano. Ningependa kumuomba baba Raila Amolo Odinga, kwa ile upendo ambao tuko nayo, tutakuwa Busia Stadium tukikusubiri uje utuzungumzie na utuambie kwamba chama hii kwamba 2027 tutakwenda barabara gani. Rowere duond bura mar ODM e kaunti ma Bungoma oseo moko kuom jotelo duond bura no mosebedo ka seyo jagoro maduong' mar ODM Edwin Sifuna e wi chung' mare. Kotelnegi kod jatend rowere duond bura no Felix Ngala, gilero ni Sifuna tiyo tije e yo makare ma ok gibi yie ni jatelo moro amora seye. Bende gimedo ni kaka rowere ma Imbo ma Kenya gisiro Sifuna kaka jagoro mar duond burano kendo gin gi ting' mar neno ni jotelo makono ok ogwandore. Ma biro e kinde ma duond burano ochako chenro mar yawo apise e gwenge makono mar tego duond burano. Peke yake nda alikuwa hata amejiofa ku take bullet on behalf of Gen Zs. Umepiga vita timu, sasa umefika kwa Sifuna. Usijaribu vijana. Usipochunga hata utafika hii Bungoma. Hata ile Vihiga hautapata kiti. We are telling you ndo hatima yako ya siasa itimike. Lazima upate tu ticket ya ODM, na hiyo ticket ya ODM ni Sifuna anajenga hii chama na yenda atakupea ticket. Bila wewe, bila Sifuna hakuna mahali unaenda kwa siasa. Ukitaka kuuza Sifuna, jua ya kwamba ODM imepasuka. ODM inaenda kupasuka. Jaribu alato kukuza Sifuna. Mtu anaitwa Senator Sifuna, Super Senator Sifuna. Uone ODM ikipasuka. Ile kiti Sifuna na hold si lazima akae kwa hiyo kiti miaka yote. Kuna watu wengine unaweza fanya hiyo kazi kama unataka, sema ni wewe unataka, lakini hizi personal issues zako.
En thuolo mar kawo yueyo mokwongo e chenro mar migago to kapok adhi e yueyo mondo asomie moko kuom ote mosedonjonwa kae 2:600. Weche manyien donjonwa yo makare gi baba kaachiel gi mama. Ok indiko nyingi. Hello Ramogi, an Frank Ganacho, awinji mayom kantiere Kisumu Seme. Mosna japuonjwa mar English Ezekiel Maluga. Kaito tafadhali Ramogi, ina shida sana, inapotea sana Nakuru. Aparo ni midusa marwa winjo mano. Kaito Ramogi TV, an Pastor Mondi Otiche mar Gemo Nyinyore, wan gi Archbishop Odhiambo Gura gi Jagoro Samuel Atongo, wawinjo kendo waneno Ramogi TV. Kaito ng'ato neno kaka rwakora ni to paro ni an nyakwar guok cha pesa. Ondiko ni Trevor nyakwar guok, an kodi Sara Singa nyakwar Odongo mar wang' neno Kanyamkago West. Aya, erokamano ahinya. Kaito machielo aparo ni mano nuore anwa nyakwar Ramogi, wadhi e yueyo to kik idhi mabor, aduogo bang' thuolo machuok. Love is a beautiful thing, and this February, Viusasa is all about love. Watch Boy Child Under Siege as Ochi and Linda get ready to eat a nicely prepared meal. Kuna mtu ameita zimamoto? Of course, Mr. Firefighter. But Linda's parents ruin the moment. In Love Bads, Annie and Farida fight over Jimmy's love and attention. So is this all about the movie? It's not. It's either me or her. And in a brand new season of Monica, Monica's love for Mariga is unmatched, but her obsession over Bob is undisputed. Watch all these and more romantic stories only on Viusasa. I miss your touch. Jumani e chenro mar ohala gi mwandu. Ji mang'eny iyudo ka ok ondik johala. Idwaro mondo ikaw ne anyuola mari medical insurance cover. Koro CIC thought about that. Then we came up with a solution. Miluongo ni CIC Family Medisure product. Kidwa donje ohala, nyaki penjri gimomiyo, ber mane mibro yude to ber mane mibro kele piny. Walosa gimora mora ka. Obed ni ngi structure mar gimidwa no losono. Waloso wheelbarrow, waloso kitanda, waloso gate. Tich ang'wen, saa 1:45 otieno, mana e Ramogi TV. Patapata nilipata kwa besti yangu, alinitumia link kwa WhatsApp, akaniambia jaribu uone kama utaomoka na mbugi. Niliingia nikapata iko na aviator na najua napenda aviator sana, nikaekelea both side, nikatoa cash out ya kwanza ikiwa 8k. Besti yangu akanitatua hapo nje, nikaacha simu hapo. Kurudi ndio nilipata ingine imeenda sana. Cash out nilikuwa napata 685. Nilikuwa na watu wengi kwa shule, nitawalipia fees, alafu hiyo maneno mengine nitafanya tu kidogo. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 447. Ma oken mana sigand hera. Donge wan wabiro timo arus. Sama chuny mokuyo ketho ngima ng'ato. Waromo kamae. Kendo afanyo ni jaod nyamino matin. Hera mane okwer, tim andhoga kod weche mopondo. I'm sorry. Ang'o miyo ine wanda kamae? Mano ok nyal bedo hera. Hera chako dongo e kind ji ariyo, mana ni mondo temgi gi pek mar gik ma gisekaloe. Ne won Prince Raj. Ang'o miyo kidwa yie? E kind piem mar gombo duong' kod makruok gi joot. Chema ni mula tibo neno gima an abro timo ni. Nyaka ng'ato tim yiero manyalo loko tiend hera. Choti Sardani, wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno. Na kuungamia Mungu Mwenyezi, nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndio maana na kuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Amina. Dial *811*415# to get Ungamo la Dhambi. Machiegni kendo jofwambo jiw mondo koro tim sigendni manyayo kwe e gwenge ma tulo osiko muochie tong' kaka yo mar neno notiek tulo mantiere e gwengego. Magi nojiw kod duol mochung'ne kelo kwe e kind oganda National Cohesion and Integration Commission NCIC kanyakla kod Free Pentecostal Fellowship in Kenya e kinde mane gibago romo kod jofwambo e boma ma Kisumo. Dwaro gi maduong' en ni giriwore kanyakla kod riwruoge mamoko e neno ni gitiyo kanyakla ma neno ni kwe olandore ahinya te counties ma Kisumu, Kericho kod Nandi kama lwenje thothne timore bang' yiero. Kawuono ne wabiro mondo mi wachokre kamoro achiel kaka FPFK to gi NCIC en commission mar bad sirikal kendo kachiel kod jo media kata jofwambo kod keyo ute mopogore opogore mondo mi wawuo ni to ere kaka dang' wanyakwe, ere kaka dang' wati kamoro achiel mondo mi kata ka gilendo nikech ing'eyo ni jofwambo kod keyo gin wach gichopo kumabor e piny mangima. Koro awabiro mondo mi wawach ni to ere kaka dang' gitim lendo e yo ma ok nya tulo to gitim lendo mamiyo oganda medo bedo kod kwe. We've agreed that going forward we will highlight key things that can bring together communities, especially the boundaries, and that using this platform, all the community members who cannot afford or get information that can help them share peacefully and live together and cohesively with communities be able to do so. The Commission has put in place measures to address particularly cross-border conflicts, and our partnership with the FPFK is very key in that. We have put in place a multi-agency team that is composed of a number of agencies, both state and non-state, to come up with a lasting solution to that boundary dispute, which we know has been escalated. Bengi ma pacho ka mar KCB oyango yo mar oro omenda e kind pinje mag Afrika miluongo ni Pan-African Payment and Settlement Systems PAPS. Nyasi manobagi romo e boma ma Nairobi ne otelne kod jatend chenro mar Afrika Mike Ubalu, jatend migawo mar ohala kod keto mwandu Lee Kinyanjui e kind jotelo mamoko. Bengi maduong' ma pacho ka Central Bank of Kenya bende ne osedonje log chenro ni ka koro okang' mar KCB kete kaka bengi maloko ohala mokwongo e Afrika ma ugwe e bwo chenro ni. Chenro mar oro omenda e kind pinje mag Afrika ni ne ochaki kod riwruok mar pinje Afrika AU kod Afrexim Bank. Because we've always wanted to address the trade and supporting trade and transactions across Africa. The Kenya Commercial Bank has today stood proud as the first institution in the country to successfully complete its integration with PAPS. This milestone marks a significant step forward for our financial sector, one that will enhance inter-Africa trade, foster economic growth. So what has happened is the AFCFTA, being that framework or that initiative that encapsulates all of our ambitions as a continent, has now come and brought together and created a single protocol for the trade. Tulono mweche kaunti ma Busia bang' MCS monja apisi mar ohala ma kaunti no kagise weche makuo mibadhi kod tiyo gi jotimo ohala e yo ma ok ni kare. Ginyiso ichwang' margi na apisa machoko osuru magiwacho ni sando johala kendo koso chopo osuru magichoko, gino makoro miyo kaunti no ok nyal chope ageta mokednegi mahiga ka higa. Gidwaro ni gavana ma kaunti no Paul Otuoma mondo kaw okenge mapiyo mag tieko chandruoge ka gidwaro ni mondo riembi e tich apisa makamago. Kama mali yako ilichukuliwa, njoo uichukue. Na hii imekuwa kero sana kwa wafanyabiashara, na sisi kama watetezi wa wafanyabiashara, sisi tunaomba hivi: hatukatai ushuru kulipwa, lakini hawa watu wa enforcement wanatumia njia mbovu, njia ambayo si ya utu, kusanya ushuru
kutoka kwa wanabiashara, na ndio inafanya hata tunapata changamoto kubwa sana kumit targets zetu za on source revenue. Hii ni kuibia wananchi ambao tumeona leo mtu ameshikwa na omena lori karibu kanta moja, inakuja inarushwa chini kwa fumbi, ambayo hiyo omena itatolewa hapa inaenda inalishwa wananchi. Hao watu watakuwa salama wenye atakula hiyo omena? Hawana sehemu salama ya kuweka hivi vitu. Kwa nini? Hao watu enforcement. We are telling them from today wafanye kazi yao na wahakikisha kwamba wananchi wanalipa ushuru kwa njia ambayo inafaa, lakini mambo ya kushikashika wananchi na kuwaitisha hongo na pesa mingi hatutakubali. Hiyo kitu imefanya tumesema hii ofisi yenye iko hapa ni ya trade. Ofisi ya reinforcement iko wapi? Je, watoe vitu yote ndani ya ofisi na watu wa trade wafanye kazi yao. Na from today henceforth, if the governor is wise enough, akae chini ajue reinforcement imemmaliza. Jodak e gwenge ma Matungu e Mumias e kaunti ma Kakamega obago ng'anyo bang' jokuoye nego jaohala moro kod bunde, turo kendo kwalo dukni mathoth otieno ma piny orugodo kawuono. Obila nobedo kod tich matek mar kweyo jong'anyo mane omoko mach e apaya mawuok Matungu kochomo Busia, ka gikwedo arita kwe ma giwacho ni onjaore e alworano. Gidwaro mondo gol obila e gwengego ma giseyo kuom nyayo weche maundu. Hapa Matungu tuko na chief, tuko na OCS, tuko na viongozi wengine, si ndio? Itakuwaje? Sikia. Itakuwaje vitu zinafanyika na hatuelezi? Si ni ukweli? Hakuna kiongozi hata mmoja amefika hapa kutuambia nini inafanyika. OCS ako, huyo mama ako. Wakijua mahali pombe iko wanajua. Mahali wezi wako wadogo wa kuku wanajua. Inakuwaje wezi wa bunduki hawajui? Alafu governor alituzimia taa. Matungu tuko kwa giza wiki mbili. Hii wizi inatokana na hiyo light. Siku huwezi tembea, wanabiashara wako na wasiwasi, wanabiashara hata wengine wameanza kutoka Matungu kenda kuinvest kwingine. Anyuola mar jalupo Brian Odhiambo osiepe kaachiel kod jokedo ne ratich oganda medo chwako liet ne jochiw arita kod apisa marito lee mag bunge mondo ochiw rawerano mapok nyaka nolal. Odiechieng' ma kawuono jopiny nobago ng'anyo e chuny boma ma Nakuru kinde machuok kende bang' doho winjo bura mane gichwalo ka gidwaro mondo ochiw chik mar yango kama Brian nitie. Cynthia Onyango nigi ler mathoth. Haki yetu! Bang' doho ma Nakuru e nyim jang'ad bura Julius Nangea wacho ni jotend rito lee mag bunge ma Lek Nakuru onge kod ranyisi manyiso ne gin kod Brian, kendo wito oko bura mane omaki e dohono. Tarik 14 madweni, riwruok makedo ratich oganda mar Vocal Africa kaachiel kod jaod Brian Odhiambo Alvio Kelo ne omako bura machielo e doho ma Nakuru e nyim jang'ad bura Vincent Adet mondo doho ochiw chik mar yango kama Brian nitiere. E burano ma owinji kawuono, ukinda nyola mar Brian Abuya Mogendi dwaro jotend rito lee mag bungu, apis jomen buche ODPP kaachiel kod Aton Jener mondo yang kama Brian nitiere bang' donjonegi. Tumekuja mahakamani leo kwa sababu mahakama ilituagiza wakati ule mwingine kwamba tuje tuchukue further directions concerning that application. Jaked ne ratich oganda Hussein Halid owacho ni anyuola mar Brian osebed ka ibuogo ngimagi, to kata kamano ok gibiro dok chien gi dwaro mar manyo kama Brian nitiere. Badala ya familia kupata haki, tunaona vitisho vinazidi kila kukicha. Mama yake anatishiwa, bibi yake anatishiwa, ndugu yake anatishiwa, jamii nzima ya kina Brian inatishiwa maisha. Kwa nini? Badala ya wapewe haki, kila kukicha ni vitisho. Kwa hivyo tunasema hivi, sisi sote tumeungana, Wakenya wote wameungana kupigana na udhalimu, na tutashikana na familia ya Brian hadi tupate justice for Brian. Jaod Brian Alvio Kelo wacho ni chunye onge kod kwe kaluwore kod lal mar jaode. Ka kuom mano, obiro dhi nyime kod manyo jaode kendo ok obi miyo joma ochichni ema ne olal kod jaode kwe. Mimi sina amani. Na venye sina amani pia nyinyi mtakuwa na amani until siku yenye mtatupatia Brayo. Tunataka justice ya Brayo na pia watoto wangu wanataka baba yao. Tupeni Brayo, hamtatusikia tena. Msipotupatia ni vita milele. Jang'ad bura Vincent Adet uchiwo thuolo mar ndalo 7 ne ukinda nyuola mar Brian mondo chiw duoko margi ewi duoko mar apis jamin buche ODPP kod apis jorit lee mag bunge KWS. Tumepokea majibu ya hiyo application kutoka kwa DPP na kutoka kwa in charge wa KWS, na vile vile najua kwamba Attorney General aliomba
atupe majibu kwa hiyo application hadi mwisho wa siku ya leo, na kwa hivyo tukaomba kwamba tupewe muda siku 7 to be precise, ili tuweze kuangalia majibu yale, kisha sisi pia tuweze kuweka majibu yetu kwa majibu yao. Burani ugen kendo winjo doho tarik 5 dwe mar adek higani. Cynthia Onyango, Ramogi TV. Piny owacho ma kaunti ma Migori komakore kod sirikal mamalo dhi nyime kod manyo jaket mwandu manyalo tayo kembe mag piny owacho kaka mano mar rabuon e kaunti ma Migori mong'ere kaka Geto Ng'anya Sweet Potato Processing Plant kod dago hala mong'ere kaka County Aggregation and Industrial Park magedo mare dhi nyime. E romo mano time kinda 10 kaunti ma Migori kod jagoro mongirore migawo ma kembe ne gigeto mar keto lai mar neno ni kembe mani Migori otama kare mar kelo lokruoge ne jopiny kod sirikal. George Juma nigi ler mathoth. Piny owacho mar Kenya keto maine gero kembe kaka yo achiel mar chogo tije kod loso mwandu mopogore opogore e pacho kae. Moko kuom kembe ma oseger kod piny owacho ka otenore kod piny owacho ma counties ma oting'o kaunti ma Migori higni mathoth koro pok ochako tich. E kaunti ma Migori moko kuom kembe ma bende omuonyo omenda mathoth to nyaka sani koro pok ochako tich makare gin mago moting'o kambino mar rech ma ogedho adho mar Sori ma bende ong'ere kaka Sori Fish Processing Plant ma oti kod omenda mar $140 kaachiel kod kambi mar rabuon mar Geto Ng'anya mar sub-county ma Kuria West magedo mare ne orumo higa mar 2012 kendo omuonyo omenda mar $107. Gavana ma Migori Ochele nigi manjo ket mwandu mondo koro konygi e tayo kambino mar rabuon mar Geto Ng'anya mowacho ni dwaro omenda mathoth ma piny owacho ok nyalo. Sirikal mar kaunti gi ma national tich gi ok en riembo kata ng'iyo wach factory go. Tich gi en gero aeto japiny man go omenda ne madwa tero kanyo madwa tiyo kanyo timo kamano. Sani bende piny owacho mamalo ka otende kod mano mar kaunti ma Migori gero kar choko piedho kaachiel kod uso mwandu ma bende ong'ere kaka County Aggregation and Industrial Park kod omenda mar $500,000 e sub-county ma Nyateke. Penjo maduong' en ikruok mage ma iketo kod piny owacho mane kembegi koro tiyo makare. Jagoro maduong' e migawono mag wechego mag kembe Dr. Juma Mukwana mane otimo limbe ne gavana ma Migori Ochele wach ni piny owacho ng'iyo joket mwandu madhi konyo e tayo kembego mag piny owacho ma oting'o mano mag County Aggregation and Industrial Park ma sani osechak gero e kaunti 18 e piny Kenya mangima ma oting'o kaunti ma Migori. So far the national government has put in 116 million. This week or before the end of next week, we are expecting to put in another 100 million. Our target is to finish completion by 30th of June 2025 and hopefully have it operationalized before the end of the year. Mukwana wacho negi dhi nyime kod neno niko gido joket mwandu mabende koro nyalo konyo e tayo kembegi. We don't want to wait for it to be completed before we can bring in investors. So already we have advertised this Skype for people that want to invest their machinery, that want to manufacture here, and already we have gotten applications which our team is processing and we'll be sharing with the county so that we move forward. As we complete the physical infrastructure, we do not want to celebrate that completion alone. We want to complete it and having operationalized possibly by the end of this year. Gavana ma Migori Ochele wacho ni piny owacho onge kod nyalo maber mar tayo kembe ka ipimo kod joket mwandu mamoko. What is obtaining in Geto Ng'anya is a situation where decisions are not made as quickly as they ought to be made by people who make it the way the private sector ought to make it. Piny owacho mamalo kaachiel kod mano ma kaunti Migori wach ne giketo kenge mane joket mwandu mayudore e kor gwenge kata counties bende koro mi thuolo mar tayo kembegi mag piny owacho. That because this is a rural area, we may not attract a lot of investors, that we are going to do joint investment forums. So we are organizing, some of this will be here, some of them will be in Nairobi, we will even include some of our Kenyans in the diaspora. George Juma, Ramogi TV, Migori.
Ywaruok omoko e kind riwruok mar Governors kod jood bura ewi omenda maloso apeyni kata Road Maintenance Levy Fund ka Governors nodhi e doho kadwaro mondo mi omenda no omednegi ewi omenda michiwo ne counties, gino ma jood bura kwedo. Kaka Lydia Okeo leronwa, jood bura go koro dwaro mondo riwruok Governors mondo gol burano e doho, nono to gisingo mar rem kadho chik ne od bura ka giwacho ni counties onge gi ratiro mar dwaro meto mar omenda no. En twak manochuo chieng' od bura odiochieng' manyoro, twak ewi omenda mar loso kendo rita peyni motesi ni Road Maintenance Levy Fund makoro kelo ywaruok e kind riwruok mar Governors kod od bura mamalo. Omenda ni ma ichiwo ne duol mar Kera maloso apeyni manie kor gwenge osebedo kanie bwo piny owacho mamalo ka tije mage irango gi od bura. Kata kamano, riwruok Governors ne odhi e doho kadwaro mondo mi omenda ni omedi ewi omenda ma osebedi ka imiyo counties higa ka higa. So instead of defending, why don't we also attack? So that we are all fair. The National Assembly has very many brilliant minds. But I don't know, like Paul says in the Bible, you foolish Galatians, who bewitched you? Foolish parliamentarians, who bewitched you? Why are we allowing people to always attack parliament? When we also have brains, we can also attack in courts. If they want to take away care that helps our people, then let us go to the constitution. Jo od bura oseo riwruok Governors kuom okang' makamano ka koro gisingo wita kucha chike mamoko ma igeto chwali e od bura mamedo omenda moko mag dongruok ne counties ponono ne riwruok Governors orem golo burano e doho. The original proposal was to have 14 counties plus Nairobi. There was supposed to be only 15. We ended up with 47. During this period, we've seen what is happening. Most of the counties, as a matter of fact, have nothing to show for. You go to counties, what the Governors do are cultural festivals. In a year, there'll be 6-7 festivals. You don't even know which one you are at. There'll be this, there'll be that. County governments are building posho mills, others are building rice mills, things that even the central government is already divesting from. My grandmother has been growing cassava since Kenya became independent, Mr. Speaker. That's what you are being shown in devolution conferences. There is nothing serious that has happened in terms of devolution since devolution came into place, Mr. Speaker. Truth must be said. We must be truthful to the people, Mr. Speaker. Giwacho ni counties nigi ich lach ka gilero ni onge apaya mora mora e kor gwenge ma iloso gi counties omiyo omenda no mar konga peyni gipango mana yako. And I'm not asking members of parliament, I'm asking Kenyans. Kenyans can tell us which governors are doing any roads anywhere. If anything, Honorable Speaker, what happens is that the roads that are being maintained by Kera, governors then duplicate the same roads so that they loot from public coffers, Honorable Speaker. And we must call out this corruption for what it is, because it is nothing other than blatant corruption. These people who are calling themselves here Nairobi, Kera and Kura, these people must know that these are organs of national government. They are not part of county government. They are oversighted by this house. Man en jakom riwruok Governors Anne Waiguru ne odhi e doho kadwaro mondo omi omenda no maromo siling bilion 10.5 omedi ewi omenda maromo siling bilion 439.5 ma ichiwo negi higa ka higa. Lydia Okeo, Ramogi TV. Jopiny ma kwan oingo 200 e gwenge ma Kaksingre, Isindo e Suba South obedo gi thuolo mar yudo chenro mochuno mag sirikal machiegni kodgi bang' sirikal keto apisi mag Huduma Center e alworano. Kaka jafwambo marwa Ali Abich leronwa, chenrono mag sirikal rango ni dhi konyo jopiny yudo konyruok mosebedo kani maboyo kodgi. E boma matin masindo e kachud bura ma Suba South, jopiny oyuoro kar rombgi mar yudo chenro mopogore mag sirikal ma osebed ka ichiwo e Huduma Center kaluwore gi chenro ma Huduma Center manitie kaunti ma Homa Bay ne ochako mar chopo ir jopiny e kor gwenge kata huduma mashinani ka gitero negi chenro mag sirikal machiegni kodgi. Jopiny alworani ma osebedo kod pek mar yudo chenro mochuno mag sirikal kama oting'o obok mag nyuol kod mag tho oro kwayo mar yudo pande, chenro michiwo gi duol mochune choko osuru e pacho ka ende KRA kinde mamoko ne obedo gi thuolo mar yudo chenro ma kamago machiegni kodgi. Wakelo service e kor gweng' ka nikech wan wawacho ni ok wadiang' wabeda e ofis to ji to dwaro services mag sirikal.
jomoko onge fea manyalo biro, jomoko be onge thuolo kaka ing'e ni jo Kenya gin jomodich. Koro ne waneno ni ber mondo wakel services mag huduma mashinani. Ka okalo e chenrono, jopiny ma kwan gi 2,000 noyudo chenro mopogore mag sirikal ma ok gisebedo ka giyudo kaluwore kod pek ma gin gi yore mag wuoth ka gilawo chenro ma kamago e boma ma Homa Bay kod mano ma Magunga. Kendo loch nangi alwora ni wacho ni thoth jopiny e kor gwenge ma kono pod onge kod obok mochuno mag sirikal nikech bor mar piny ma bende miyo gi samuoyo mar dhi manyo chenro go eko. People of Sindo, as you can see, we are living at the shoreline of Lake Victoria, whereby most of our wananchi here, they go fishing. Their daily activity is fishing. So they don't have that much time to walk up to Homa Bay to get the huduma services. So today we are very lucky. As you can see, they have turned out in large number to take advantage of this day. Afwenyo nitiere joma thoth man kuonde ma osokore piny kae ma ok nyal gionge information mokwongo kaka ginyalo timo kaeto gin nervous ok gikawo thuolo mondo gidhi gimany gik ma gidwaro. Bende kinde chenrono jopiny mapok ne ondikore e bwo okumba manyien mar thieth mar SHA ne yudo thuolo mar timo ndikruok margi kane gijiwo sirikal mondo obed katero chenrogo eko machiegni ir jopiny. Koro kotimnwa gini kaka kawuono wamor, to gima wamedo kwa sirikal ni gichak gitim kendo matek mondo giduognwago. Andike wadwaro gik machalo SHA, register SHA, ID, to walawo mano mabei. Koro kawuono sirikal okelonwa e piny Sindo ka wamor. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay.